Oyawre nyakwara Mogajwang' machiegni e chenro moro kendo mano mar tedo gi chiemo. Ka okinyi ma kawuono wantiere koda jatedo Judith Sewe. Oyawre. Oyawre ahinya. Ichiewo maber? Achiewo maber. Erokamano ahinya kuom tudi kod okinyi ma kawuono. Aneno ka mesa opangi kendo gik moko oseketi makare, gik maralum, alode mopogore opogore kanyakla kod gweno. Inyalo lero ni to okinyi ma kawuono ang'o ma itedonwa? Okinyi ma kawuono adwoko ni Nyasaye erokamano mokwongo kuom odiochieng' ma kawuono. To kawuono apango mar tedonu gweno gi rabolo. To gweno ni adwa tede style ma kawuono dho ng'ama nopuonja tede en dana. Dana nohero gweno. Sa asaya mana adhi lime ka a skul to gima nomiya mokwongo mondo ated ne en gweno gi rabolo. Koro kawuono atedo kapare. Ing'e ni nitie jomoko ma bowacho ni gweno odonjo mana kok gi mchele to gi kuon ahinya ahinya gi kuon. Koro ma kawuono rabolo gi gweno ni wabo ng'iyo ane kaka odonjo kata kaka olose. Rabolo gi gweno donjo mamit kendo ahinya. Ok pile ma ng'ato chamo gweno gi kuon kata gi mchele kata gi chapat. To kata kiteme gi rabolo. Bech mogo be ni malo. Bech Nyaka mogo. wamany gimachielo donjo godo. Mano to adiera. Koro gik moko nitiere mang'eny e mesa ni inyalo mana leronwa mokwongo ni to gin ang'o gini ma wadhi tiyo godo to gi kaka wadhi losogi. E, bathe kanyo ineno wan gi lettuce. En alot Ma ok kabich. Ok en kabich. Ochalo kabich lakini en ichame mok otede. Iluonge ni lettuce. Irade. Irade Kamano. arada kamano. To sama irade be iwinjo kogolo twak moro e dhogi. Koro mitno emiwinjo ka donjo. Mane mitne? Mane mitne. Kendo ber ahinya kuom joma mine kata ng'ama dichuo ma temo ni mondo odwa ni weight ne odog piny. Koneno osebet osechamo gigene maber, pesa ne mwandu ne moro koro odwa no Orad ma. orad mondo dende odog ma obed ma kijana ma pod itin. Kanyo wan gi spinach. Spinach to en alot maber seche te, oonge acid mang'eny, en alot ma kichamo tiwinjo nikech onge sama inyalo chamo gweno kata ring'o because chamo galot. Koro kawuono ayiero ni wated gi spinach. Kae to wan gi hoho, wan gi marakwar ma majan, Maralum. Maralum. To wan gi carrot. Magi te abo tiyo gi tedo, wabo tedo kod gi gweno gi carrot maseng'ado, ineno asepilo pilo matindo tindo no. Kae wan gi ndim. Ndim ni wanyalo loso kode marination ma wakete gweno no mondo gweno no okel Wamede go ndhadhu. ndhadhu mo okelo taste moro ma kichamo tiwacho ni this is a very tantalizing taste ma achamo, agombo chamo gweno ni kendo pile gi pile. Kae wan gi chicken masala. Mae chicken masala. Mano chicken masala. To ka ng'ama ni dala to ok inyal yudo chicken masala. E, puothe tinde nigi spices madongo ma natural. Inyalo kawo thyme, rosemary, ikiko ihodo tiweyo tuo maber. Magi koro moseregi. Mano moseregi. Aya. Kaendi ma wan gi ginger. Ginger be yudre e puothe tinde ji pidho. Ma garlic mosereg to ma garlic mapok oreg. Kok inyal yudo mosereg tinyalo tiyo gi mapok Ma koro oreg. saumu. Mano saumu. Wadhi tiyo kodgi gite. Wabo tiyo gachiel. Ndhadhu gi sama koro gikelo ndhadhu mosereg chuth mano ma poda ni to gi ma bende wadhi swago. Mane makelo ndhadhu ahinya? Duto kelo ndhadhu nikech gin gimoro achiel. En mana ni mae oketni mayot ma kanindi nyalo koso gir rego ni mae. To koro kin gi nyalo titiyo gi mosereg chuth ni. Aya, ka wan gi chumvi, pile chumvi en mar medo ndhadhu e chiemo. Chiemo maonge chumvi kok ni jatuo to ok nyal bet mamit. Kaka Kata nene kata ochiele malich manade. Ok nyal bet mamit. Kae wan gi carrot. Carrot ni ing'ade stripes matindo ma kiloso go stir fry madwa loso nugo no. Kiketo ni ng'ato e san mondo cham, nena nena no kende tu. Owinjo komore. Owinjo ka kila kitu duogo. Kata ne iye owang', asira no lala. Aneno gimoro marateng' kae. En to en ang'o to en itiyo kode nade? Ma iluongo ni soy sauce. To soy sauce ni ng'ato nyalo loso kata e dala. Ok ochuno ni nyaka inyiew e duka. Kidwa lose, ineno joma chon ne lose lakini ok ging'e ni ne en soy sauce. Ne gilose to ne gilose ka ging'eyo ni thudho, gimoro miluongo ni thudho. Lakini koro kidwa mondo obed gi Rangi no magolo rangi marateng' no to koro iwang'o kitungu alafu thudhoni manise Kitungu ni. E, ikete mo bichielo maber bolokre brown. Koro kise wang'e alafu thudhoni chande itone pi matis to chwakre go. Mano kisechiele? Eh, kisechielo kitungu no kasto kitone thudho chande, ing'e ni thudho chalo pi. To kitone koro oloko rangi no, koro ichunge. Mokete koro kamano. Alafu iyudo soy sauce kok inyal nyiewo soy sauce e duka. Mano ni kare. Ratong' ni? Ratong' ni tiluongo ni turmeric. Turmeric wapidhe kata tok dalawa kacha aneno ga baba dana nopidhe mang'eny, lakini wan ok wang'e ga ne nang'o. Ang'e ga dana kidwa tedona to kaw gima ratong' miketo ga chande magolo chiemo no gi rangi moro ma kineno tineno kor ochaber ochal tausi mawuotho ko e Ento sandu. Samoro aneno ga ka jomoko rade ma pod numu. En okonyo gang'o? En ober e digestion, ober nikech sa mirade, ok en kata en mirade ga, kata kitungu ni saumu, Saumu, kirado oduoko pressure piny. Okonyo gik mang'eny. Ok en mana ni bero chiemo kende, kata e dendi wuon o fasten digestion mantie e iyi chande, koro ok ibed gi constipation. Nitie jomoko ma ahinya ka ji odhi e nyasi, in ing'e ni jatedo ija catering, to chiemo nitiere e mesa, iwinjo kaka iwacho ni waluong jachiemo wadwa to bi gapilo. Koro kar mondo ng'ato obi gapilo, to omany turmeric. Inyalo chamo turmeric nikech sani ji mang'eny iyudo ka sani ji mang'eny nigi tuo mar ulcers. Kichamo apilo ei ulcers dhi yudo ka iyi dhi medo wang're, koro iwinjo ka in gi leny to chunyi jwedre to onge haja mondo koro idhi gi extent mar kendo ibo miyi chak idok e osiptal imanyo gimi onge haja iwere gapilo itimo gi turmeric. Aya, koro ka wang'iyo kar gwendwa ni to kapok wamulo chiemo, inyisa ni mondo arwak magi gloves. Ang'o miyo watimo kamano? Kwarwako gloves nikech chiemo gi waloso gi lwetwa, ok wakete machine matedo, kik wa mishandle chiemo. Ng'eny chiemo sami mishandle imako gi lweti, amako gi lweta, labda chilo nodonjo e tiend koki, ok ing'eyo. Inyalo miyo chiemo gimiluongo ni food poisoning. Koro ka food poisoning, kata itedo chiemo maler mok okethore, to chiemo yudo food poison through mishandling kanyo. Koro ng'ato nyalo chako chamo chiemo iye kae, oringo e osiptal wacho ni an kachamo gweno, gweno Wacho ni kayo iya. Judy nomiyowa chiemo marach. Ok en kamano. Gweno kayo iya, to ok ni gweno emokayo iyi. Mishandling mar gweno no sama nitede, process kaka nitede momiyo oyudo bacteria momiyo koro ichamo iyi kayi. Kamano. Kaeto bende ka ng'iyo matokewa, an kapoko rabolo, rabonda de rateng' ti akia ni in mari timo nade, aneno ka pod oler, oonge gik marotenge. Ang'o mi itimone mondo koro obedo ka, kata ang'o ma anyalo timo mondo rabonda kik lokre? Ineno rabolo kidwa poko mondo obed maler kaka ineno rabondwa ni ler kamae. Kisekawo rabondi ikelo iketo machiegni, iluoko lweti maber. Alafu ikawo mori mathis timiene lweti. Kimiene lweti mano miyo sami iyiedhe chande. Iyiedhe to ok iyiedhe ni iyiedho ayiedha. Nitie kaka imako. Kimako kama tidhigo nyaka piny. Kichopo piny koro kanyo ok inuo. Iduogi ichako ichako gi kama chielo. Samoro bende weyo ga gam moko madong' mane makelo rateng' no. Ok kata gam no ema kelo rateng'. Rateng' no biro nikech nende iyiedhe, kigole chande, ok igole te, odong' matis. Koro sama odong' chande, kichak inuoyo ka chande, ing'e ni Pala modong' cha, cha, pala cha chak nuoyo. Koro i make sure ni sama iyiedhe chande kuma pala okadho, kichak iyiedho machielo, pala ok kadh kanyo kendo. Koro bet kani in iyiedho systematically, alafu idhi mayom, tiwe gi rabolo mayom, tiketo aketa e pi. Kik Ma iket ok kata chumbi, kata Ok kete chumbi, Ah, ah. ok obi e ndim, Ah, ah. magi we kamano. Alafu bende lingana kod rabolo. Nitie rabolo moro ma nyaluo maber motegno mokik gi nya Uganda chande. Rabolo no en rabolo manuang' kendo mamit. Mano ema kawuono akelo. Iyudo, koro wakelo. Aya, koro ka wadhi to wachako gi gwendwa ni. To wantiere gi gik ma wadwaro ni mondo wang'et godo, mago chopping boards wa. To kanang'iye kendo nwago mbaka ni chopping board gi, waneno ka gintiere gi tieng' ariyo, koni marachar, mara koni ralum, mari kono en rachar Char. kanyakla kod Kono. makwar. Kinyisa ni nitiere kaka itiyo kodgi mopogore opogore, kod mano mar bao. Ma Inyalo mar leronwa bao. mapiyo. Pile seche duto e jikon, Inyisi ka kod ng'ama olweny gi somo mar tedo, inyisi ni kitedo e jikon, kila rangi mar chopping board gi nigi maana mare. Kama rakwar ni en mar ring'o, gweno, Inyalo loke ane. Ma kamaendi. Ama inyalo yudo marachar tek en gi binding marakwar no. En mar ring'o mapok oted, gweno mapok oted. Koro ka en ng'at makia, ok owinj dhok miwacho, labda ok en kata ng'at mawinjo. En ng'at ma Ilokone. ilokone. Kong'eya, koneno anena rakwar, to ng'e en ma mar ring'o manumu ama ma mar gweno. Koneno ralumni, to ng'e en mano mar alot, kitungu, ong'eyo piyo. Alafu ineno moro ni, ma en ga mar tedo, mar ng'ado chiemo mosechiek. En ga, obiro ga ma brown, mabiro chalo rangi mar kitungu, ama iyudo mar mbao. Mano itedo, mane ming'ade, kanende itedo choma, kanende iseweri gi ma, koro ibiro ka. Nikech Koro mano mae, mar chiemo moseikore. ma mar chiemo moseikore. Wan ing'e ni wan manywanda odotenga, kitungu kanyo, nyanya, gweno, gimoro amora wang'ado kae. Mano en mar ku avoid contamination ma nyisi ni chande ni gweno be ki mishandle. Kat ng'ado gweno kae, achak akaw kitungu ang'ado kae. Ng'eyo bacteria moko nitie matindo tindo. Koro maendi nigi bacteria mare, maendi, alafu inyiso fund HACCP. Ipuonjowa e school kocha HACCP, handling process from the farm to nyaka ochop ka koro nwatede e mesa mondo ng'ato Kati ochame. ing'e ni be sani nitiere cases mang'eny mag jogo ma bende wacho ni giyudo, waseneno skunde bende gima timore. Ok ni chiemo marach, nyalo bedo ni kaka oti kode kata kaka noike. Aya, koro wachak kod gwendwa. Iwacho ni ilose e yo mane? Gwenwa ma kawuono ni adwa lose stir fry. Danwa to ne tedo naga ateda kamano. Ong'ade matindo tindo to chiele botede maber. Idhi lose gang'o? Inya ng'ado ne kitungu? Inya ng'ado ne kitungu, alafu ing'ad ne hoho maralum gi makwar matis. Ikiko gi te. Ibo kikgi, ibo ketgi achiel kachiel kaka seche dhi. Kata neno bende sama ing'ado gweno. Iwacho ni gweno nitie kaka owuok. Ipoge, Pieces, ipoge. Gweno be ipogo. Iwacho seche te ni or iketo ni Ma gino ok en ga ni mana jok ma milumgi ni malo. Ok ni miluma ni malo. Gweno nyaka ing'e kaka ing'ado. Ok ing'ad ang'ada. Ineno kata sama itedo ni or, iwacho ni oguro ni nyaka kete koketre moneno cha. Ni ong'e ni ma gweno ne oted ne gweno full. Lakini kawuono ok wabi tiyo gi patni ahinya. Kuma wadwa tiyo go ni ka. Kuma golo ring'o mar gweno kende. En mokele maber. Makele maber, makoro maonge choke. Adwa tedo nu gweno maonge choke kawuono. Choke go idhi tero kanye? Choke ok iwit. Choke gi Oloso kado. Oloso kado. Kitungu ni bende inyisa ni sama ng'ade, nitie kaka ing'ade. Nitie kaka ing'ado otungu. Era ng'ade maboyo kamano koso? Maboyo kamano, mano mwadhi tedo go gweno no. King'ade maboyo kamano, nikech hoho wadhi ng'ado maboyo, gine be wang'ado maboyo, koro kila kitu bet system, kila kitu gweno do be kwa ng'ade to wang'ade maboyo, obet ka kila kitu ni kare. Koro igolo pien mamalo mar gweno no. Pien ugolo ga nang'o? Pien nigolo nikech kawuono Nikech wan ka wantie dala to mano be mit gweno. Mate mit gweno, lakini En gik kawuono modhiye. ok wati gi gwend nyadala cha, ok wati gi kienyeji. Kawuono waamua wati Broiler. gi broiler. To broiler, ok ibi ng'eyo broiler no olos nadi, ama opidhe nadi, labda ochuoye sindan, labda otime nadi. Lakini kigolo pien ni to koro you get the, iyudo Mane ring'o midwaro. Me ring'o madwaro. To koro nyaka be ing'e kaka be ring'o ni igolo. Ring'o ni igole kisebare ang'wen chande, iting'e malo kamae. Nitie tiende chogo piny kae. Imako. Keto koro igolego. Pala matin. Imako kasto igologo. Dhi adhiya ratir. Mano ing'e ni igolo chogo, iketo thenge, tidong' gi gweno. Ring'o ema wadwaro, koro ring'o ema wadong' godo. Ring'o ema koro idong' godo. Chogo no to ok ni wito. Chogo ni loso supu maber, imiyo nyithindo, joma dongo madho. En gima miyi appetite ma kapok ichiemo nende ise loso supu ni no, madho, yani iwinjo ka Chiemo biro ikelo hamu mar chiemo chande kata nende ionge go kata nende ituo ama ang'ono. Iyudo ka Nitie jomoko ma be penjre ni to broiler ni e bende sup ne imadho koso? Choke supu molos gi choke ne gimadho amadha. Chogo en chogo. Chogo onge ni chogo. Otimo gima dwarore. Chogo nikech i chogo no nitie ondhundho. To ondhundho kande ema wadwaro. Koro i ondhundho go ema konyowa to waloso go gine chiemo. Koro kiseyudo ring'o no bende Ing'ado ting'ade e yo ma obedo owuok ka bedo mathiso thiso. Mathiso maber ma chiek ne bet mapiyo kendo obet mamit kaka wadware walose kawuono. Midwaro ni sama itimo ne marination, sama iketo ne gik ndhadhu go, to koro donje ring'o maber. Donje ring'o maber mok thagi ne ring'o ni. Koro ng'ato penjre to ring'o ni otede ga nang'o. Ng'ato dong' mana ka penjre, lakini ring'o to bet ka gweno no owuok mayom, ng'at nyathi mayom nyalo chamo, nyathi ma oseting're mosechako chiemo, kata ng'ama dayo chame achama. To jaber aneno ka kitungu luoko wang'i. Kabisa, kabisa. Ang'o ma wanyalo timo mondo kok obed koro ni en wach ywak e jikon? Koro sama ing'ado kitungu kamano tikawo chumvi matis ipore, kaw chumvi matis. Mana matis nono. Tiporo malo kamano. Kiporo malo kamano koro pi mar kitungu chande nikech iluonge ga ni kitungu crying onions. To kik ibed ng'ama ywak ni kitungu. To kitungu chalo tear gas. Hoho to onge shida. En be nang'ade mana kaka nang'ado kitungu. En be ing'ade mana kaka ning'ado kitungu. To koro aneno kitimo makosa moro achiel kanyo. Seche duto sani ing'ado kitiyo gi chopping board. Katieko achiel. Ok kitieko achiel. Iketo nanga moro piny mar mondo ka bed ni chopping board nendo ok en straight. Koro sama ing'ado ok oring mondo iyud kaka inyalo ng'ado lweti. Atene. Itene. Itene, kitene kamano kata ng'ato oa kadho buti to otuomi to koro ok oring mondo palo ng'ad lweti. Ibet kitedo titedo kin safe. Aneno ka gweno, karot, kitungu kod hoho ma wang'ado ni. Wang'ado gi design achiel. Gite gimako line. Ang'o momiyo watimo kamano? Nikech kawuono gweno mwatedo, watedo gweno miluongo ni stir fry. To kitedo chiemo miluongo ni stir fry, kila kitu nyaka bed with the same gi gima ong'ad gi machalore. Mondo ka sama ikete pan, ibiro neno kwa tedo. Donge ibiro konya tedo? Tineno kaka wat- Nyaka bilo. Nyaka bilo te. Abere. Nyaka gichamo. Koro kwasetieko ng'ado gwendwa, kete bakundwa kanyo twarito mondo waendelea. To meanwhile, every time kitieko tedo gi tiyo gi chopping board, ilawo tichungo mondo drain pi. Koro obet ka en safe na oikore. Oikore, inyalo tiyo kode kendo. Koro waseng'ado gimoro amora, koro wadonje chiedo. Wadwa donje chiedo. Ang'o ma wachako godo? Wachako gi chielo gweno koso waloso matoke? Matoke to ang'e ni en gima chiek piyo. Koro aparo ni gweno ema chako. Wadwa chako gi gweno to kata ka gweno endelea to matoke be wakete e kendo mondo sama kik gwendi chieg alafu odog okwe. Dwaro ni ka chiemo itieko tedo chande to chiembi te liet. Chiemo ber ka ok iyudo ka chiel liet to moro moro iyudo ka kendo ng'ich. ichak idok imuro. Sama idok imuro chande, bobet Iketho kiketho mit mane nitie kanyo mokwongo. Arang'ade nyaka marakwar ni matis. To ikiko gi gite. Adwaro rangi adek ama ang'wen e gweno no sama watede. Maber. Koro matoke bende sama walose, nikech aneno ka sama wang'ado gi matoke to walose kaka entie kamano, kose be dhi ng'ade? Inyalo ng'ade dichiel ama itede kamano lingana kod kaka idwa kete e san, kidwa pange e san chande. Lakini an kaka ahere to ahere ni atede kaka kamano. Kaka oduong' kamano. Kaka oduong' kamano, koro eka odhi wuok maber. Sama Kaka itoke bende, itoke. itoke dichiel. Ng'ato Ok itoke yieng' chuth. ok itoke ni ng'ato yieng' chuth. Itoke mondo sama itoke chande to nitie kaka ipange e san. Chiemo kiketo aketa e san mipunglo. Chiemo ipange e san maber. Ma ng'ato neno ni ma chiemo. Nitiere kaka jomoko wacho ni sama ichiedo kata sama ichako chiedo, wach mar sufuria. Sufuria kuong bedo maliet mondi koka iketo ne mo, koso gichwakre ka gidhi? Ikuongo iketo sufuria mondi, omako mach mondi. Kosemako mach, kosebet maliet, inyalo keto rew lweti matis kama iwinj ka liet ochopo. To ka iwinjo kapok liet oromo tiende ni sufuria pok obet maliet. Imiye dakika moro achiel kama mondo obed maliet. Sama obet maliet no, inyalo endelea timo achiel ariyo moro kiikori kaka idwa tiyo. Okwaro ni bende wakete mang'eny koso Ah, mana en mana matis tu, matin? mana matis tu. Kama miseloso no oromo. Magi oromo. Eh. Koro adwa ni sudo machiegni koni mondo wated kodi. Kineno kadhi marach kan moro ting'isa ni eh, jaber kanyo to kane kipuonjo na malego Awinjo ka osechako mako liet. Osechako mako liet. To koro sama watedo magi be watedo go nikech ma ing'e ni igolo. Inya luoro ni en plastic onya Igolo. nya wang'i. Nikech koro isetieko handle mar chiemo koro igolo. Kigolo nikech in gi pi e jikondi kanyo kata Chak kionge ilogo. pi ilogo. To kionge pi to in gi besen moro mayot kanyo itone pi ilogo matis. To you always have ibet gi otambani moro bath Ama ritora godo. Mari miritri godo minyalo ywe e lweti kwaendelea gi tedo. To pile duto sama watedo ok ber ka ng'ato tedo gi kijiko mar chuma. Itiyo gi mar mbao kata mag molos mag seremak tinde matinde gi. Mar mbao di nikech chuma en gima liet, mach be liet. Samirudo cha nitie particles madong' e Ogine sufuria. Ogwaro sufuria, nitie particles madong' to Kato donje chiemo. Donje chiemo mok mano gima wadwaro e chiemo. Chiemo wan wadwaro wan wacham chiemo. Okay. Koro mowa ni Ket mo matin. Matin en marom nade? Matin en nyalo keto kijiko 2 ama 3 kulingana gi kijiko mitiyogo nikech kawuono watiyo gi kijiko matis mano oromo aroma. Gi kwan chiemo ma bende owinjo bed ni iloso. Gi kwan chiemo ma owinjo bed ni iloso. Marination kae keto chicken Mano ne masala. Chicken masala. Wabo tiyo gi garlic moreg, garlic moreg matis. Sano mochiek. Mone, aneno ka iro moro chako wuok. Koro inyalo duoko mach piny matis. Ni. Okay. Ilafi keto chumbi matin. Turmeric ni be iketo matin. Ok mang'eny nikech ing'e ni omako ahinya. Aya, koro kae nitie gimiluongo ni vinegar. Machalo pino. Machalo pini. To kionge vinegar, inyalo tiyo gi ndim. Ndim otiyo the same purpose mar vinegar. To kapok ibiyo ndim mari, ikuongo igolo kodhi. Kodhi. Gweno ne madhi chako kae koso kitungu? Gweno ema chako mondi. Kitungu bobiro bang'e. Ok wadware ni obed mayom mondo ng'ato one ni kitungu nitie kae. Ma kitungu, ma gweno, ma karot, ma kila kitu ma watedo godo. Koro akwayo ni chwalri chien matis kik awang'i. Ijaber ma kawang'i to akia ni anyalo timra nade. Masira mag jikon. Mag jikon. To ok ber. Iwinjo sama iketo no. Donge iwinjo? Iwinjo go. Mano nyisi ni mach. Wacho ni chialala. Chialala. Mo chiek, pan bo chiek. Koro kato ok rude, waweya weya mondo. We matis, alafu imiye dakika sekunde moko 10 hivi, iwile matis, to kok inyal wile, iwile. Mondo kirude ahinya to be bobet kidonye. To wadwa ni owuog koratir, kochung' ratir. Komakore kamano. Koro inyalo rude matis. Nikech aneno ka nitie moko moselokore. Moko to podi pok olokore. Koro inyalo rude Wamiyo matis. ng'ato space mare. Loke, loke. Imedo mach duoko kare. Aduoke. Duoke kare mondo koro obed gi gini. Aya. Kitungu be iketo mana matis. En ok miye kata ni dakika matin. Gweno ni chiek piyo. Kata gweno ma kienyeji kigolo ring'o no kende. Ring gweno. O mane ma dino ne ga mondo Chogo ne Mondo ochiek. mimiyo ichwake ahinya. To koro kisegolo chogo chande, idong' adong'a gi ring'o no. Ring'o no generally chiek piyo. Oyot, oyom. Be momiyo ineno seche moko kitede kochiekle to owalre ka gima en kamba, kama kigole kichame. Abo keto kitungu matin, ok mang'eny. Kiseketo kitungu, kitungu tiketo mokikore gi karat dichiel mondo karat be ochiegi, kik ited ne ji chiemo moko. Samoro iwacho ni karat nikech oradore, jomoko ibo yudo ka kuong chwake mondi. To karat inya chame manumu. Koro kata kikete ok ochiek ahinya, lakini obro chiek. Kech E iye kanyo. E iye kanyo obro chiek. Kitambo waket hoho moko gi te, obo bet kosechiek. Chiek ne yot bende. Ok onego nyaka ichwake. Kichwake to mana kidwa tedo go gimachielo mopogre kod gweno mwatedo kawuono. Mimi kendo koro gwendwa ni king'iye, ng'ato nya paro ni en rech kata fish fillet. Aparo ni kaluwore kod kaka ong'ade. O ang'ade kamano mondo owuog mararup rarup, mondo eka ng'ato ng'e ni kawuono gweno ma watedo opogore gi gweno ma watedo pile. Pile, pile chande watedo gweno ma opoge apoga, okeng'e. To koro kawuono ni watedo gweno ma kata dayo moti kimiyo mondo ocham. To chamo ma kata ka bed ni lekene kech ndalo ne osudo, osewuok, to chamo Ok mayom. mone chamo gweno. Ok mone chamo gweno. Ng'eny gi luor tinde chamo giwacho ni an aonge laka. Nyakwara an sani aonge laka. Ok adwa ni dhano wach ni nyakwara onge laka. Ni nywasna go. Nywasna. Onge ni adwa ni dani wach ni nywasna mang'ono mang'ono. Koro kwaendelea tedo gweno, adwa ni wated rabolo bende. Bende nochwakre gi koro. Mondo oendelea chwakre. Koro kitungu gi karot, wamiye dakika adi kama? Dakika Koso koro abich kende. Dakika abich Dakika kwa abich kaeto wamedo hoho. Hoho kod gine nene. Gi mako ok onego chieg ahinya. Kochieg ahinya kendo obiro loko rangi ne, to mitne be biro bet korumo. Koro idhi adhiya mos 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 tibo po kichopo bing'eyo. Keto mano matis. Aya, mabe ichak iketo matis. Mano Koro romo. rangi ng'eny e iye. Rangi ng'eny e iye. Koro ok ibed abeda ni nyako ni en anyanya nyako. Ni Nikech kata kirwako nanga tirwako nanga moro ma man gi rangi Mede rangi. Rakwaro moro. Rakwar moro, ikete rateng' moro, yelo yelo kanyo. Ka in aneno kihero mbulu, ikete mbulu matis kanyo bende bet abeta kare. Ng'ato neni gi kucho kibiro. Ng'ato nene, jaber cha ber ahinya. Ma ok awe. En okume iwewe ochiek En iwe kamano. kamano nikech kiume, ginene bonyosre. Pino bo miyo nyosre. Obo nyosre to obo bet gi pi, to lengo wa mar tede kamano ok wadwa nobed gi supu. Ichame mana kene. Onge sup. Onge sup. Wadhi madho ang'o? Kwe wiyi. Kwe wiyi jaber. Kanyo. Maber, aneno ka Ero, ala ket mo Bedo matis. mach, Nikech mano nyaka bed gi supu matin. Aya, ket kitungu. Watiyo gi magi te? We matis. Mana matis. Mit tedo be en kitungu. Chak imed matis, mano tin sana. Ok atiyo atiya kode te? Tiyo atiya. To pile kiketo kitungu e mo, nyaka ikete kitungu e mo mochiek. Iwinjo kaka ogolo chiemo no? Ok mae ma koro wang'o ng'ato? Ok inyal wang' king'e gima itimo. Ineno koro sama itedo chande, kitimo kama, Iwinjo ka tik mar okelo kitungu ndhadhu. machiek chande pong'. Kata jirani biro bet mondo orit chiemo no. Ma to aneno ka koro oseikre, en kare. Mano oseikore kamano? Mano oseikore. En chiek ne yot, dakika matis. Bilo nikech ne waseketo chumbi, ne waketo kila kitu. Ok omedne chumbi. Ma waketo ne kinde marination cha oromo. Mano oromo. Kiketo diriyo to chumbi dhi yori. Iwinjo ni, yaye, jaoda ni to Anya tiyo gi oluth kuon moro ni? Inya tiyo gi mae, makare. Obede, i avoid cross contamination mar chiemo sama itedo. Man kare. Mano oseikore. Ma oseikore. Koro mano to wawe kitungu ochieg matin. Odwa ni obed brown koso mano olokre mana matin? Mana matis tu mar mondo pig mane nitie e kitungu chande owuogi. Embe moni orome? En mo matis tu. Tinde ji ok cham mo mang'eny. Mo mang'eny kelo tuoche. Lakini mo to be nyaka watigo. Mano nyanya moreg. Ma nyanya moreg. To kiny ok inyal rego nyanya, ting'ado ang'ada. Ing'ado. Koro ma ka kitungu osechiek ba ineno ok owang' to ok obet ma brown. Imede matis kamano. To koro wawe otwak gi. To ka in ng'ama tedo to tedo gi nyanya, ing'ado ang'ada nyanya matindo to iwero. Sama iketo nyanya, ikawo chumbi ni matis, iporo ewi nyanya. Mano timo gang'o? Mondo nyanya otore, omiyo ochieg mayot, tiumo. Koro akwayo ni mondo ium kifuniko. Nyaka nyanya morego be nyaka chieg achiega. Imiye thuolo mare dakika adi? Dakika 2 kende tu, nikech en oserege, ok miye dakika mang'eny. Koro gima wadhi medo kanyo en mana donge anyisi kaka waloso waloso soy sauce mbele kachande. Koro soy sauce ni mwanyalo medo mana kijiko 2 kende. Koro adwa ni waket pi matis, ok mang'eny. Kaendi koro waketo rabondwa. Iwacho ni ok ing'adgi, Ah, ah. idwaro gi. Adwaro gi Full. mos sama anga toke to nitie kaka adhi pange e san. Ipange ma ka ng'ato oneno to wacho ni eh, mae kawuono nyocha atero dhok 3, wamed moko 2. Kaka ilose kaka dhok medre. Eh, kaka ilose kaka dhok medre. Nyithindo be paki. Nyithindo Mama paki. ong'e tedo. Ai, there's no Weuru tugo best gi cook. minwa. Mo onge jatedo maber maloyo mamana. Mama ne maber moloyo ji te. Koro gima wadhi medo kanyo en mana chumvi matin. Wakawe marom nade? Ende koni. Ah, rabolo ler. Donge ineno ka ler? Ler kabisa. Ket matis mogik nus kae matis tu. Kamano. Eh, kar pore ewi wende te. Koro sama rabolo no chiek, te gima adwa ni wamedie hoho ma green ni. Ikete wiye. Kete wiye. Koro sama iume chande to ka ang' idhi yele. Chumbi maporo ni. Eh. Koro ok wachak waloke mondo Ah, ah. odonji. Obro donjo. Donge ne moro nitie ni mana wakete nyanya piny chande. Ah, Koro mako maendi- mapiny go. Mako mapiny to ma mako mamalo. Eh, koro iketo mae matis to be ok ikete mang'eny mana mar kelo siso ne chande. Mae kwaumo bas sama wagole chande ibo winjo kokelo Gima ikuongo romo go haruf. Tedo onego bed ni en gima mit ma sa asaya mitedo tiwinjo ka chunyi Chunyi omor. duogo ileno be onego bed kitedo kiwer matis kamano. Ok ibed abeda ni koro tedo ochopo, ah, sa chiemo ochopo. Iyi owang', eh. Iyi owang' kanyo gi Idhaw gi tedo. sufriechni e Idhaw jikon. gi sufriechni min tunglu tunglu. Ah, ah. Tedo mit kitedo to itedo gi chuny moro kanyo ei Mamor. chunyi mamor. Wacho ni chiemo bende winjo chunyi. Chiemo winjo Kaka chunyi, chunyi i connect, nigi mor. i connect gi Ka chiemo. gweno to chiek ka e bende omor. Gweno mor, imor. Kata ng'ama ne chamo chiemo, kochamo matis, to winjo ni chiemo ni olose gi hera. Olose gi hera mogundho, mopong' kama. Koro ma waloso ne base. Waloso ne En, base. en koro oromo kamano. En oromo aroma. Koro adwa ni kaw nyanya. Aya. En koro ing'ade nade? Ng'ad kaka ne wang'ado kitungu mokwongo chande. Lakini meanwhile sama ing'ado mano, adwa loso ne maua moro mathis makete wiye malo. Maua no kiloso, yawa ka idwa dhi Dubai, pesa wuok awuoka. Itiyo gi Mano koro iloso maua. Aloso ne maua. Ikwongo igolo pote ma oko, koso pote no ema loso Pote maua? no ema loso maua. Ket wang'i Oh. osiepa. Mok ni dhi wite. Ah, ah, onge gima iwite nyanya. Wang'i kaka ilose. Ma aloso ni maua mar rose flower. Sama iloso maua ni, manyiso ni koro nyanya mitiyo godo ok en mochiek ahinya. Ah, ok en Nikech mochiek kochiek to ahinya. koro ok Kochiek obi ahinya to kendo ok obi wuok kaka dwarore. Koro ma iloso ne maua. Koro noromo aroma. Sorry. Roma aroma. Koro maua no idole mondo owuog rose flower nyaka idole mos mondo be kik iride ok otur, ok onego otur. Idole mos kasto ikele diere kanyo. Kikete diere kanyo to en rose flower. Ah, en mobedo ga koro malo mogik. Otiyo atiya kode te. Mano itiyo atiya kode te. Koro wakawo lettuce. Lettuce ni koro ok wang'ade. Koro wakawo moro mane ipenjo ga ni moro ma maralum ahinya. Maralum ahinya ni titimo nade? Koro mae sama itiyo kode, en ok ing'ade. Donge anyisi ni king'ade to oloko rangi. Koro en indhune andhuna matis. Mondo obed kondhune, indhune. Indhune andhuna. Ok Temane. iti gi pala. Ah, ah. te mana Chode mana matin tin. Matis matis. Mondo ang' sama wakike chande ineno Achalo ng'ama loso mito. Idondo alot Kata mos, dek gosuga kata gini. Dek gosuga. Madongo, matindo. Yoyote duto mana kare. Amede. Ah, mano oromo. Mano oromo. Mano oromo nikech salad ok wadwa loso salad mang'eny. Aya, bang'e mano koro wabro kawo bakul moro matis wan go kae. Aneno ka Rose biseloso. Wan ing'e ni wang'iyo ga nyanya to pote no en gima Ng'ato dwa nowit. Isewito. Idwa ni kitedo Iyudo tineno ka nyithindo nodong'. moko wacho niya mano moke duonde koro ok ocham. Ah, ah, mama huwa kik iwit kendo nyathiwa. Koro sama wadwa loso ne dressing mae, ibo kawo vinegar matin ama ndim, wati gi vinegar ojiko achiel. Ichak ikaw chumvi mana matis, ipore. Pore. Ikawo white paper. To Apilo marachar. E, apilo marachar. To kionge apilo marachar ni, inya ng'ado ang'ada pilipili ma kawaida mana matis tu. En mana Migolo e mapil- puodho kacha. Migolo e puodho e bath dhodi kanyo. Indhuro andhura matis tiketa aketa matis. Mano bok kete mang'eny. Mana matis nono. Chak ikawo mo matis, ok mang'eny. Kapo nono. Inono. Itono mana iye kanyo kapo nono. Adego kaeto ikiko kanyakla. Ikiko kanyakla. Koro ma iluongo ni salad dressing. En otimo Salad ang'o? dressing. Salad dressing ni en mar ma medo ni salad ni chande obed gi ndhundho moro kanyo ma kichamo tiwinjo ni ok icham gimoro motwo, ok icham achama kitungu. Ichalo ng'ama chamo chiemo moa loka tin Nairobi ka ama in In dala. dala, Iwinjo ka kanyo Ibuoge welo. Ibuogo Iwinjo welo. bura obiro. Ing'e To chama. Od Judy kacha. Kidhi kanyo Chiemo mambo moko ma yote. ichamo e hotel. Tiwinjo ka gima iwacho ni kacha ne wadhi to noloswa maber omera. Obed mandas mapile pile. Mapile ni skuma, ni kienyeji. Kienyeji ji ol, kila ng'ato nigi kienyeji e ot. Koro seche moko sama gibiro jobura go biro. Sani ing'e ni in ma koro iluongi. Ne dhi umany mana Judy. Dhi many na Judy. Obi olosnwa Olosnwa gicha kendo. Gicha kendo. Koro kila ng'ato dwaro ng'eyo kaka iloso. Alafu bo chopo kuma koro kata welo ma oche moko biro kamoro tine mimanyi. Mimanyi. Koro Ichako loso pesani matin. Matis tis. To kamano e kaka ji dongre. Kiny kiny tiyawo hotel. Kiseyawo hotel to jawacho ni ng'ano odonjo Illuminati. To ok en. Tich maler mitiyo ma kila ng'ato oneno Ma ni e en tich wapuonjo maler. kani. Koro ineno ka be koro kiseketo ne Ok dressing ok ong'eny. Ok ong'eny, ok iwile wile nikech sama iketo ne dressing odhi golo pig cha to yuayo mos to donjo e dressing mari. Koro kaka To dressing en ok mari okete ne moro ni. Ikete Koso kae. oseket ka. Ema donjo kanyo, biro dong' kanyo. Koro timo kamano mos mos, imako gi tong', kik imak gi lweti mondo ikel contamination. Wasetieko kode. Wasetieko. Warito chiemo. Kapok itere. Pok Kik mafua. wi mafua ma waloso chande. Mana ang'o mikete wiye? Dania. Dania no. Mana mar mondo kik unen ne en gi marakwar lilo. To kech kawuono waloso salad gi gine nene, gi nyanya, kitungu gi lettuce. Koro ok wanyal kete, wagole. Warite kete chiemo machielo. Kiny kwa loso salad. Onyalo bedo ka, Kanyo kata onyalo bedo dhi e chiemo machielo. Kiny kwa loso salad gi hoho, carrot, cabbage, gik miloso go salad ng'eny. Abro ng'isi mos mos Oh, kaka hoho ni wakete. be nyalo donjo e salad. Nyalo Tang'o donjo e miyo ok salad. wakete salad, koso nikech wachiedo kode koni? Wasechiedo kode kacha e gweno, kendo wachako wachiedo kode e rabolo. Koro ok wadwa ni ichamo hoho ka, ichamo hoho Ting'e ka, gima ichamo paro, ka, nikech iwacho ni kinde ma wachako, iwacho ni nyaka warwak gloves sama wamulo chiemo. To aneno sama koro wachopo e alot, to wadhi adhiya nyime. Kanya nyalo dol matin nikech ring'o white meat en exposed to bacteria. Koro alot ni kata kidhi e puodho nyaka idonde, nyaka iluoke, to ok ochuno ni gloves, lakini ber ka wanyalo endelea be wanyalo endelea gloves, lakini ka nindi isegolo onge shida nikech koro En ok omak chilo ahinya. Ok omak chilo ahinya kaka kaka ring'o gi gweno. Aya, koro Koro modong' en wadwa ochiel. tedo alot ni mondo wacham, mondo koro aket ni chiemo. Ara koro yela ni rabondwa ni. Waneno rabondwa ni ochopo kanye. Ko ochiel. Rangi ratong'. Rangi ratong'. Mano e gima wadwaro e rabolo ni. Obedo gi sup ni koso warite mondo orum nikech aneno kaka Supu ni to dhi rumo. Ma kik buogi. To kendo be ing'iyo kidiyo kamano tineno kotur. Matiende nyiso nochiek. Supno to wabo weyo aweya to duono. Koro med ume Med ume matis. Mano koro ni kare. Koro wadong' gi Odong' gi spinach. Spinach. Koro wadwa ni wachiel. Koso maduong' ahinya. Ah, mano en mana kare. Ineni ng'enyne. Abo bilo mondo koka wach mano nikech wang'eyo ni itedo gweno. Ah, mokuru jiko. En chako chweko. Dong waike mar saa 7. Chakuru gimoro saa 5 kata saa 4. Oseket gweno e kendo. Idwa chwake. Mondo koro wang' oikre. Marwa to aneno ka kaw mana dakika matin to oseikore. Gimomiyo ichwako ga gweno seche mang'eny en sama watedo gweno. Choke. Choke kande. E kila chogo nitie kuma joint nitie ondumbo gi. Kokichwako to ondumbo go dhi dong' gi remo. Kituro ne kinitemo chamo tineno remo. Ng'ama dwaro chamo remo to Ichame to en gi tik moro mar remo. Matik to be onya lewo chunyi biwinj ka chunyi oting're bichak rengo ni chako. Koro mano emomiyo ineno ichwako gweno seche mang'eny. Koro kawa ket kijiko 2. Nikech spinach no be ok ong'eny ahinya. Ok ong'eny, otis. Aya. Koro ineno ka wachopo e tedo alot. Kitungu mar alot wang'ado mopogore. Aneno ka maendi opogore gi kaka e watiyo moro godo chande. koni. Koro maendi en mar mondo odonji e alot. Sama itede chande. Kitungu mar alot king'ado madongo kamano, obro dong' nikech labda alot nendi nuoyo ng'ado. Koro obro dong' koneno. Ochung' ei alot. Ochako tuomo dhogi. Iwacho ni ma kitungu, jok mohero koro dong' ing'e nyithindo mantie kamano. Ohero ni koro ong'ado ogol kitungu oket kando, ocham alot. Koro mano ok ber. Adwaro ni kitoko ni ng'ato gima otimo itoko ne san, ochamo te. Koro ma waketo aketa te. Mondo oseikre maber kode. Dania ni wadhi kete rabundwa no. Sama koro wadwa toke chande, iwacho ni garnishing. Iwite mana malo matis tu. Kato kitungu ni olokore rabuor koso mana En ok olokre. koselokore, kaka olokore ni? Kaka olokore no en mana kare. Koro iketo ne alot. Alafu iloko matis tipore chumbi. Kaw chumbi matis. Inyalo ume dakika matis tu. Kato spinach bende en ok en gima budhe mach. En ok obudhe mach. E bende iweye mana dakika matin to Dakika osegole matis owuok. tu kende. Koro dania ni watimo ne fine chopping. Fine Ing'ade chopping nyiso ni mathuso, thuso, thuso kabisa. kabisa. In kanyisi ni ng'ada kaka ng'ado ni ok Ok ibi inyal ng'ado. ng'ado lweti. Ma An daka ng'iyo tem go. mano. Ng'eni sama iketo mako pala ni, imako pala alafu inyisi ni lwedo ni, mae ma control pala. Koro sama ing'ado, isuda suda chien to mano sudo go. Ing'ado kodhigo. Ing'eni anyalo ng'ado tago kodi mbaka to Mago ka ng'ad jo lwete. practice. Mano lith lwete na odhi te. Ok odhi te. Mos tu pole pole tu to kaka imedo Kata tedo. neno be owuok, owuok mathiso, thiso, thiso. Mathiso thiso maber. Koro kowuok matindo kamano, emomiyo iluonge ni garnish. Ok luonge aluonga garnish ni tedo kode. Nikech nitie jomoko makokawo dania no to ite no ema koro odondo to okete wi chiemo. Koso nitie chiemo ma bende dhige mano. Kata keto ite no e wi chiemo ok rach. Inyalo keto, lakini iketo sama ikete san chande. Ipange. Ok matedo. Dania ok en mar tedo. Ang'e ni ji bopogre koda ni dania en mar tedo, lakini dania ok en mar tedo. An kamano e kaka ang'eye, ni dania ok en mar tedo. Koro waik mesawa mar nikech aneno ka chiembwa duto oseikore. Spinach ni en oromo kama koso? Mano oromo. Ma oromo. Inyalo koro sime. Adog aume asima. Aya, koro rabondwa no be ang'e ni koro oseromo. Kik isim mach mar rabolo. Mano mar spinach. Okay. Mar rabolo iwacho ni wadwaro kete dania monde. Dania, dania ibo neno sama wabro kete dania, mano wabro keto kwa golo. Wakete sama en e mach ka koso? Kosegole. Kosegole mach. Waik kar toko. Mama ne wachoga ni sama itoko kata ka un ji ariyo timeda ameda san machielo Mar wendo. Wendo dipo ka ochopo to wendo en ng'ama irwako. Koro antiere koda sandewa ka. Okay. Obo we we moro kapo ni wendo moro odonjo. To kichung'. Ni koka idhi manyo. Ah, ah, in kare. Aya, to kendo ineno e maua wani, achako akawo dania akete iye. Mar mondo kik obed abeda no rakwar lilo. Kila kitu kiloso tiloso maneno ma smart smart maber makelo be siso. En iwacho ni wadhi kete kanye? Wadhi kete chiemo bath san. Bathe. E bath san kanyo. Gik moko oikore. Ebe wamure amura matin. Matis to ok mure ahinya. Wadwa dhano obed maliet. Koro kosebet maliet titoko. Nitie kaka be itoko ga chiemo ei san. Wapuonji kawuono. Kikawo san iketo kama. Ring'o bedo ka. Ng'iyi. Ring'o ng'iyi. Ng'iyi. Alot bathe. Mano koro spinach. Spinach bathe. Karachwich. Starch iketo ka. Koro maua. Iketo maua e diere kanyo. En bedo mogik. En Ring'o ng'iyi nang'o? Nikech pile kidwa chako chiemo, ang' iket ring'o mabor. En ichako kode. Ichako kode. Bi machiegni. Bi ma kama. Bi mos. Kamano. Koro gwendwa no watoke kanyo. Kata alot bathe. Alot bathe, rabolo be bathe. Bathe starch koni, vegetables koni, alafu proteins inakufa. To salad ni. Salad bethe sande thenge. Koro sama wang'a chiemo to Ichiemo to ikawo matis koro ikete. Koro waketo ne kijiko ne moro. Obet gi kijiko ne moro kanyo. Koro in sama ichiemo to ichiemo ga titoko matis ti ichamo iendelea. Okay. Nikech mano seche moko kichame te borumo. To unyalo dong' biti kod bang'e kendo. Kodong' salad nyalo budho marom nade? Salad. Kaka marwa ni kapo ni kaka wadhi chiemo ni to ok watiyo kode te. Bang'e anyalo chiele alos godo gima chielo. Salad ok ichiel. Kar toko kae bende nitie portion ma ng'ato onego cham mar ring'o. Kik okadh 180 grams. Mano koro adhi ng'e nade? Kaka mano emomiyo wantie. Kaka wan gi wapuonji kaka ok iket mang'eny. Iketo mana matis tek iyudo proteins, vegetables and carbohydrates. Jomoko wacho ni alot bedo mang'eny moloyo ring'o. Emomiyo ineno kata kwatedo ring'o, iketo e alot, karot, ginenene, hoho, kitungu mag alot. Ok ni gin alot ni alot en mana skuma gi spinach kenda ma kienyeji. Alot ero nitiere iye kanyo. Mago duto gin alot. To pod iketo mana alot. Kendo ichako iketo alot machielo ei alot. Mok ring'o kende. Mok ring'o kende. Mano koro ero en machiegni kodi. Aya. To ni mae manitie. Sawa. Alot bende koro dhi bathe. Alot machielo. Kawuono rabolo ok waserve kaka alot. Rabolo waserve kaka starch. Mondo dhano ng'e ni gweno. En idwa toke matis ahinya. Alot no en mana kare. Alot mana marembesha san. Ng'ien sama oro biro be ok ketnega alot mang'eny. Kawuono wachal joma tedo ni oche. Ok iket ni oro alot Ok mang'eny. iriembe. Ok iriembe. Kiketo ne alot mang'eny owacho ni Kacha to wegi bonega ga alot kobiro. Kobonega ga alot. To anto Ni to gweno nitie. To gweno nitie. To nanyiewo pes ring'o. Agolo sijui kiang'o. To en sa asa kotedo. Alot emoketo na mang'eny. Alot, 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 alot. Kiny tichako keti gi kes. Ni alot orumo. An aol gi nyako Yien ni. mano koro ok oketi gi kes nikech obiro thuru. To oyudo kaka mane kaka utoko. Kiny obochako, mae mano mane madalau. Lakini koro ibiro dalawa. Ilose kaka watime. Lose mana kaka watime. Gima bende aneno e rabondwa ni nitiere kaka Nyanya no nodonjo e iye ahinya. Nitie samoro ma inya bedo ni itedo rabolo, itedo matoke to odong' korachar rachar kabisa. En mana an anyalo wacho ni type mar rabolo. Rabolo moko itede to ok ochiek. Odong' mana kong'iyi. Kata sura ne ok olok. Nyanya ok donj e iye. Nyanya ok donj e iye. To seche moko itiyo gi nyanya mang'eny mokadho. Olokre. Mokadho kata. Koro dania wachande. Bed mana mathwis. Ikawe tipore malo. Ang'eyo koro gimomiyo iketo ma matin nikech koro ralum. Lum neno ne mang'eny. Neno ne mang'eny. Aya, maua wachan. Maua. Ichak ikele. Tikete bath alot kae. Kikete bath alot tigolo ne dania mamalo no. Koro ineno sandwa no nigi rangi mopogore. Mopogore. Kiketo ni ng'ato kama e mesa. Mano. Oyude kober. Ichak iketo ne gi mano karibu. Tigone ni karibu. Dong' anya bilo. Abela. Wamany. Owinjore kendo ni kare. Koro kaka koro osetoke kama. Wacho ni ring'o ema wachak go. Akawe gi hoho no. Achich ni gweno no ok dhi chiek kaluwore gi dakika matin motedi. Tawinjo ko oikore makare. Matoko dhi galot. Malot. Afu wiyi kik wil gi salad be. Sami chiemo nang'isi ni toko tikawe matis nikech emomiyo awakete machiegni. Akete akete sana achiel. Achiel machielo matis tu lakini nikech en ok chame mang'eny. Ichame matis matis kidam kidam kaka idhi. Oromo. Oromo. To wiyi kik wil gi maua. Maua be inya chamo. Embarade. Kila kitu moketni e san kanyo ichamo. Achame sadi. Sama chako koso katieko. Kata ihero ni sami Koso tieko. diere. Kata ihero ni chako kode kaka ihero kaka ineno nikech ing'e ni inya chamo to wacho ni maua ni chal nade wabilani. Ibilani. Mano chiembwa modiochieng' ma kawuono molosnwa koda Chef Judy Sewe, jatedo marwa ma okinyi masani. Nitiere ng'ano ma bende oneno kaka iloso chiemo maber kabisa ma digomb ni bende itimne kamano. Inyisa kanyo ni inyalo kata tedo ne ji e udi. Ng'ato nyalo yudi nade? An ginyalo yude namba mar 07 2 7 5 0 4 1 8 5. To inyalo mana nuoye kendo. 0 7 2 7 5 0 8 4 1 alafu 8 5. Mok en Nairobi ka kende. Iwacho ni idhi nyaka Soni Karungu, Suna Migori, kuondego duto te. Kuondego duto te adhi. Kata nyocha an Migori. Nyocha watedo maber kanyo, jogo nomor seriously. Erokamano ahinya. Mano kanyiero jatedo marwa kendo wago erokamano ni iyudo thuolo mari mar riwri kodwa odiechieng' ma kawuono e tedo gi chiemo. Nyinga Jael Lieta.